katiba mwantiere godo manyien ni jondiko manobedo piny mondike Bomas of Kenya rieko manoket kanyo gin rieko mag joluo. To kendo chenro mag puodho kenge ma owinjore bed ni chik luwo mondo mi kadhe thoth gi yudo ka gin gik ma joluo ema goye mbaka e od bura kacha. To giko ne wabedo kod chike makano osebedo ka tayo Kenya. Mak mana ni thoth chike gi wakadho gi to gisebedo ka gikonyo oganda mamoko moloyo ka gikonyo oganda luo. Koro aparo ni wantie kama ber ni Kenya osebedo ni wan kod paro maliw gi duol motegno kendo miwinjo kopogore kod Kenya ka kende to kata mana e Afrika ma ugwe mangima. Koro aparo ni wasebedo ni wantiere kod ondamo mokwongo maber. To gima nochako timore gi sani thuolo motelo ne nindo mar Raila kaka mana oganda mamoko bende winjore kodwa ni noweyo ji kamoro machal ka gima noweyo ji kama berie mopimore mopogore kod kinde mokalo. Mokwongo king'iyo kata mana od bura gi sani kama ipoge mwandu, kama ilose budget, kama komiti mopogore nitie, jotelo mag oganda luo nitiere e od bura kanyo. Kendo nowegi gi ting' achiel mondo gilos chike, mondo gipog mwandu, mondo mwandu obi ka luo. Nyiso ni tayari oganda luo nitiere kamoro. King'iyo sani komiti mar budget wantiere kod jatelo Samatandi motelo ne komiti mar budget. Ei budget samilose ting'iyo ni budget sekta mar somo yudo ga omenda mathoth mokalo. King'iyo komiti mar somo wantiere kod jod bura ma joluo. Wan kod Dr. Ivo Bara kacha, wantiere kod jod bura ma Kibra kacha. Koro ing'iyo ni duondo joluo kokalo kuom jotelo moseyier nitiere kendo owinjore bed ni winjo. Samoro ji nyalo loko penjo to bende bedo gi kanyo osekonyo piny luo nade? Mane pinjo ma koro owinjore bed ni koro sani wapenjore. Mana pinjo Fred wacho niya, ok wabing'iyo gini mana siasa migoyo malo kacha kende. To siasa migoyo kata mana e kor gweng' kama inyalo penjo jaod bura ni to in chik mane misetere od bura kacha mokadho manyalo biro konyo jaluo achiel kachiel kata nyalo biro konyo jaluo e yo machielo. Nikech kowacho duond mar oganda luo to kwaweyo ni koro wawe duond bura tenge, moko wacho ni ma UDA, moko wacho ni ma ODM, moko wacho ni ma Wiper kata nang'o. Nikech David Ochieng jaod bura ma Ugenya kodhi od bura kacha to dhi okadho chik mabro miyo ndara mawuok kama nyaka makama igo lam. To mano en faida maduong' no oganda morito. To mano oganda morito no oganda luo. Ka wang' jaod bura ma Kabondo wa Ivo Bara odhi okadho paro mar chik kacha mokadho chik mobedo manyalo biro konyo oganda luo yudo dongruok moro machiel kachiel e weche mag somo. Sani wang'e ni klese moko nitie maricho, junior secondary moko nitie makata mana kuonde ma nyithindo nyalo bedie onge. To kuche milose chik. Koro aparo ni Raila owuon akuru marachal manokwongo kelo mokwongo en yawo thuolo mar neno ni jood bura mathoth nodonje od bura. Erokamano. To koro jogi nitiere kod ting' mar neno ni agenda ma koro sani wagoye mbaka ni gichwale nyime mok wang'iyo ni to en ng'a madhi telo mokwongo mbele kucho. Erokamano. Tayari gin e iye. Erokamano ahinya. Ken Muga, Senior J Bonyo kod Fredo Gweno gi jopiny jo-Kisumo waduogo mana bang' kinde manok kende nyakora mga jwang' par ni ma en twak ma kaka wanene okinyi ma kawuono biro ni achiel kachiel kuok kaunti ma Kisumo, kaunti namba 042. Ka waduogo wanadhi nyime kod gombaka gi jopiny to wabro lore kendo mwalo wadhi ne jopiny giwegi mondo wadhi nyime kod gombaka. Joma ntiere online bende wabro somo ote mago achiel kachiel kokalo kuom Ramogi FM kod Ramogi TV. Ma en kaka wanene kuok kaunti ma Kisumo. Nyinga en Victor Otieno Juma. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kama ngi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa.
Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Are you a Kenya government civil servant na ukuna ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Dhako muol kadonjo. Matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Hata kama leo sina, Mungu aweza ridhia. Mungu fundi, vyote vilivyo vyako viwe vya kwangu, kumbe vya kwangu alishaniandikia. Nikitaka kupata sikiza tumia huu wimbo, tafadhali bonyeza *860*417#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chiemo oken mana gima wachamo kende. En sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alwora waduto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo chamo ga wa. Koro nyaka ikete maler, oka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chamo. Ma oken mana tedo kende.
En kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonu Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro monga jwang'e chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro monga jwang'e akelo ni mana yani ngeni mpaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magajong Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni en mana kende ka. An ka mora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Tich ang'wen ka tich ang'wen wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasome polytechnic. Nena najua kali tu. Kaka kora timeni. Pok pogore. Keto lere wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai.
Erokamano ahinya bang' bedo kod yweyo madundo nyakora Mgajwang' kaka waneno achiel kachiel koke kaunti ma Kisumu, kaunti namba 042 kinyi ma kawuono ma en duond jopiny. Watemo go mbaka nikech mbaka ni ema bende gero piny. Oganda Luo kuodho wach, piny Luo kuodho wach ni onego warie kanye, onego wachom kanye kaloro koda weche ma osebedo ka nitie mang'eny, chapni gi ndekni osebedo ka nitiere, ji wacho weche mopogore opogore, to mane kaka kit oganda Luo be nitiere nikech wacho ni kit oganda Luo en demokrasia ma ng'ato bedo kod thuolo mar wacho pache. Jopiny giwegi ma jo Kisumu bende rwako ka gisironyo kendo ber ni nyakora Mgajwang' gimbe gin gi weche moko mathung'o korgi ma giwacho ni kaber nono kawuono gigolo oko e chenro ma kaka wanene. Mae momiyo kawuono watese ni Winam Edition en duond jopiny ka penjo maduong' en ni piny Luo ochom kanye. Be wang'e gimodoro kaka oganda Luo. Tinende nyakora Mgajwang' wadhi miyo jopiny thuolo bende mar dhi nyime kodwa mbaka. Achiel kachiel abiro gwelo Jimmy Magero ma bende en jatendo jende owuok e kaunti ma Kisumu kadak mano ma Kondele. Jim kanie kindwa ka abiro miye thuolo microphone mondo en bende owache kodwa nikech en mbaka bende maneno kanyo ka jowa mantiere Facebook, X, Instagram gole pachgi ka Nicholas Ogutu kapod warito Jim wacho kanyo ne omora nya gi chenro ma kawuono to wacho kanyo ne wadhi nyime kod time nyaka kaunti ma Homa Bay kamo aya. Bongo Jakoyugi, good morning jatelo. Bongo Jakoyugi ma iluongo ni Pamba. Yawa, bongo yawa. Bongi okay. Morning kaka wanene county edition ber kabisa. Jowa nyaka yang gik ma wadwaro. CSS mekwa nyaka kony kelo dongruok e gwengewa. Mopogore kod weche mag siasa mag 2027. Jack Osodo from Sindo ka tinende e Nairobi ka erokamano ahinya. Jowa man kod lemo e sirikal nyaka koro we laro bedo kingpin instead. Gimanyo dongruok mane sirikal gikelne jopiny Luo. Mano oriwo nyaka jok moyiere counties mekwa bende. Owacho kanyo ni our ODM elected leaders must stop giving confusing statements. Acting party leader made it clear the position mar party and that ought to be respected. Kaka David owacho kamano. To dhi nyime kwacho ni mogik nyaka wami joma tindo thuolo mondo donje decision making tables e mag leadership kod governance so that we can prepare future leaders mabiro wuok kobuolo ma ok wathirogi. David nene kama ne ote marika endi. Anastasia Ogutu ka wuok Kisumu Nyamasare wacho ni amor ka jokaka wanene kawuono ni e gweng'wa koni. To wacho ni thing one mokwongo eni nyaka pog ODM gi dwaro mar oganda Luo. Ni jotelo mag ODM moyier ne tiyo gi nying ni wadhi konyo baba malo. To kod wach mar yuko jamna ni wanyalo tieke nade piny Luo ka. Gini udwa bedo mang'eny ndi makata un kutiyo kanyo nyaka ugony ji oko ka. Jowa kama. Governor Steve Pap Antie. Machielo kaendi wacho ni Anna Selin Akinyi e yor Facebook wacho ni amora nyingi kaka wanene kama piny Luo onego beni koro chomo en ni wechewa onego beni koro wakuodho. Oganda mamoko ok onego beni koro ng'e pachwa. Tabu ma Jaluo osebedo go en ni politically ji ng'e pachwa e yo ma ok onego beni bedo kamano nikech Jaluo en ng'ama ok pand wach. Mane wach manichiere kaendi. Erokamano ahinya. Youth leader ma Kondele Jimmy Magero inyalo ng'isowa ni to piny Luo onego chom kanye king'e kaka youth leader. Erokamano. Mokwongo kapok waduoko penjo mar piny onego bed ni chomo kanye. Ne daher mondo wapenjre mokwongo ni sirikal en ang'o. Sirikal en riwruok mar oganda bed piny to giyiero ji matin madhi bet e bunge ma dhi loso weche ma thago gero oganda. To wechego gin weche kaka mag education, weche mag security, weche mag health, empowerment, creation of opportunities, gik machal kamano. Koro king'iyo kata katiba nyiso maber article mokwongo ni power nitiere gi the people. Koro the people ema loso sirikal. The people e sirikal. Kadok e penjo mani penjo ka be wasechopo Kanaan. Abo wacho ni oyo pok wachopo. Kanaan en kanye? Kanaan en county maonge mibadhi. Kanaan en kama wanyalo yude education kila ng'ato ibed nyathi ng'ano modhier, nyathi ng'ano momoko, kama iwuoke inyalo yude education. Kanaan en kama wanyalo yude health manikare.
Kanan en kama wanyalo bet kama ntiere security. Kanan en kama jogo mantiere gi ng'ol be nyalo bedo represented kachiel gi vijana. To kwa ng'iyo county wa kata wang'iyo our nation also at large. Be wasechopo Kanan. Kwa wang'iyo kwa wasechopo Kanan, magi gik monego bed ni wang'iyo koponi osetimore. To kapok gigo timore, pod wabor gi Kanan pok wachopo. Tabo wacho ni gima Raila Amolo Odinga notimo en gima duong' ahinya. Kendo safar mar Kanan ne wasechako to ne wachake time mane wayudo the new constitution. A new constitution no ka wa implement fully kaka entiere cha mane gima biro chopo wa Kanan. To implementation mar constitution no gisi ni gik minena awuoye gi ma en winjruok between japiny gi jogo matin ma giyiero madhi loso serikal. Kotim gi wabro ng'iyo ni wachopo Kanan to constitution omako gigo te. Koro mondo mi wachop Kanan nyaka wa implement constitution in its entirety. Katieko wang'eyo maber ni etelo to moloyo e Luo Nyanza waka ni pek mar telo mantiere Nyanza ka sana sana ne nitiere gok Raila Amolo Odinga. To pek mane nitiere tokeno nomiyo jotelo mane wantiere go ng'enygi noduogo modok chien e timo gima nikare. Koro Raila ema ne msalaba wane wawuok to wadhi kanyo mondo bi omiwa direction. Tiwacho ni seche midhi migo chongi tie msalaba kanye kama richo ni iluoke te. Tadwa ni mondo aler gino mondo wawinj maber kabisa. Ne wayudo ka wantie gi jotelo mane gi mibadhi to kane gidhi magichopo e tie msalaba to richo gi iluoko te. Ai to koro wayudo ka koro joganda wa ok yud dongruok e yo makare. Koro sani makoro osetimore marach ni koro Raila Amolo Odinga osenindo. Wachopo kuma koro chuno ni jatelo kat jatelo nyaka koro chung kien. Koro in msalapi. Onge msalaba makabiro dhi kucho odhi miyo Raila pek mang'eny. Ng'ato ka ng'ato nyaka koro ywak kabo nyalo ywak. Erokamano. Koro wadwaro ni jotelo manitie. I must cut ye kuma awach ni amor sana gi gima Dr. Raymond Omolo timo. Because he's been one of the quiet appointees mag government but otimo tich mangato neno. We have seen different initiative. Aneno moro mantiere Homa Bay iwacho ni what? BI program. Kama nyithindo ipuonjo German to kose puonj gi German e college and then give you the opportunity mar dhi tiyo oko e piny mar Germany. Magi gik mwadwa neno katimore. Waneno other initiatives moko be motimo kachiel gi jotelo moko be matin mabe osebedo timo gik motimogo. Koro wan wakwayo ni sani ka wadhi, we are in such a transitional political period ma joma tindo nyaka wuog oko ma wang'ini wakaw spaces manitiere mondo mi wang'ini pek ma osebedo ka nitie mamiyo joluo othirore. Erokamano ahinya, erokamano Jimmy. Jimmy owacho wach mangima mokalo. Mano kako nene. Joan Linda eka bang'e ibiro luwe kod Dave Owango bende. Joan Linda inyalo agombo ni ka wang'iyo wach ni donje chuny wach tir nikech sa wagombo ni ng'ato ka ng'ato yude thuolo mar wacho kako nene. Linda, thuolo mari. Erokamano. Tabo correcti Martin and Jovian. Jovian Linda, Kisumu West. I'm a social development practitioner and I represent the women of Kisumu West. Wakuodho piny koro nagombo ni watigi dholuo mang'eny. Koro kwa wacho kama warango gik maendelea kendo kalure gi telo ma wan godo Kisumu West kendo Nyanza maduong'. Mana kaka Jimmy owacho sechopo kuma koro jotelo nyaka koro yware kendo nyaka jiwre mondo wane kaka gitiyo. Kirango kaka nyiwa sani kendo mano sekaw mosedhi odak koro e counties mamoko. Luoro sechako donjo ne nyiwa. Giparo ni kendo gima notimre 2007 cha bonwore. Wanyalo kweyo nade chuny nyiwa rowerni wa mokendi areas mag Eldoret nyaka Central ni kik gibed gi luoro nikech political tension to kik wawuondre, tension ni malo kendo joluo ni malo zaidi. Kiwaneno kendo kaka employment mar yudhe okoyudo kang' monego bed ni yudo. Yudhe wa odong'
ji nigi PhD gi masters to riembo boda boda to timo constructions kuma affordable housing tiyo. To kara tich mowacho ni nitiere gi gin kanye to ng'ama miyowa. Ka waduogo kendo chien, ka warango kaka koro Women League mantiere koro e Nyanza kae. Ineno ka mine temo kabisa. Kendo chuo complain ni Women League mantiere temo golo gi oko. To kwa gol gi oko. Nikech kirango weche mag GBV, SGBV, magi gik ma affect nga. Affect joma miyo. Kirango centers mag shelter kata recovery. Waonge godo malongo. Lakini kirange budget gigo bedo budgeted for. Ng'amone go beni ensure ni gigi obedo. Onge gimoro kaka public participation mamiyo waduondwa mondo wanyal kaka waloso. Temo miyo kiduogo piny kiranga diere kuom telo mo an godo jok mano bedo nominated kalure gi lwet baba kaka nosesirogi. Iyudo ni ng'ama winjo kendo winjo ywak jopiny. Iyudo ni CS Raymond Omolo. Kendo iyudo ni ka yudhe biro chude gin ka gibo pimonu. Giwacho kaka adiere ka odwok piny orango development orango ni yudhe dhi kanye. To kiduogo chien kirango Kisumu West mato nyaka wache. Wan gi MCA Mukti okalo mane center onyiew njugu omoso yudhe to dhi kuma dhi. To 2027 to dwani wagone kura. Gigi nyaka wawacha diera. Kia kanyo kidho malo Maseno. Police do not have peace. We have gangs mabiro. Wan gi gang milungo ni confirmed. To ken mana Kisumu ka confirmed ni Kisumu, en Nakuru, en Nairobi, to endelea dongo. Scammers mabiro kaka yudhe. Nikechango lack of employment. To kiti kibet gi jopiny giwacho ni afadhali yudhe go okaw pesa jika jikia kamano nikech kirango tich malongo onge. Temo miyo gik cyber security ka no biro mokel malo. Koro wachom kama tije nitiere mondo piny ro dongre. Erokamano. To wami yudhe tich ok wa abuse yudhe. Kingiso youth ni mie tich okikete ni obedo mfwambi. Koro lui otango ni kuma tissue paper ntie omi savie ipange to mano ja masters waluore uru yudhe to wawinje duond yudhe mantie piny ka. Erokamano ahinya. Julius Okelo ma bende na achiel kuom jodongo ma bende ng'ado rieko e weche mag luo gi timbegi agombo no miye tur fuong ka kendo aneno kanyo ka nitiere ote mamoko ka Albert Owiti kani dala mar Namanga wacho ni teko mar piny luo ni e lwet oganda luo kokalo kuom neno ni ji te obede mesa. Openjo ka kendo ubro duoko ni to duol ma kelo kanyakla jotelo mag piny luo giyalo ga weche mage. Ma en penjo mag geno ne dhine Dr. James Ikal jakom mar duol japiny penjo ka ni to uyalo ga weche mage. To chako penjo kanyo to weche mag giyalo go be gimiyo ga jopiny feedback to gi progress report wach mangima mokalo ndi. Erokamano jaduong' mokwongo chiwe nondi matin then ituch chuny wach. Erokamano ago erokamano. En kwe ana elder i town ka ajo alama duong kwe. Wach mantie kawuono en wach mayot. Baba is dead. Raila osetho. Wachiko kanye. Maya paro ni wach maduong' mwadwa neno to ng'ama nyalo terowa e Kanaan ka baba nyowewa e tienda agenga aora. Awacho kama. Wan joluo kwawe kabila moko nene ok wayier ga jatelo juogi ema ne chiewga kuom ng'ato. For example, ka nene Ramogi Lang ni otho neno tieko 125 years beya ka nene Owila Ratuoro nokoro nitie ng'ato mowe ich mano nokoro Ramogi Ajwang'. Ramogi Ajwang' no kanonyuol no lidwa. Ka joluo biro kaka Ramogi Ajwang' otho, it is almost 500 to 700 years. Odinga nokao mnatelo gimoro 1940s. Koro gima wan wawainwa dhi kanye. Gini biro automatically. To wadonjo i sirikal kama nyowewa e ora. Awacho kama nang'o. Raila nyong'a maduong' manyoneno ne kamochopeno. Jaduong' neno thone, Raila no seneno thone, emomiyo tarik 3 Septemba nobedo gi joge piny kagichamo last supper. Kagichamo last supper bowacho ni jogi anta seketo itien ora ka adwan mondo udonje piny Kanaan.
Koro kama nyosewe wani emwadwa ng'iyo to kabe wadonje to nyathi kich bedo treated nango. Ng'euru joluo no wan sani wan nyako misero. Ng'amo sero wa mobiro mowachonwa weche mamit gudhok mochiko nyako ni nyum dhok 12 chon. Ng'amo miyo wadiera emwa boyudo to wadonjo kanyi. To sani an gima wanda kuom maduong' mogik. Kata jowa manyose dhi sirikal kako pyo wandai mbadi giwe bedo sycophant. Giwewa mondo joluo odongo. Technocrats gin joma ng'ado rie kucha to giwewa politicians mondo wasik kwa loso to wadhi kanyi. Piny owacho wan ema koro wawacho. Mar ariyo akwayo youth leader ne jatelo wuoyo mos Dr. Buru we jo pinyo mi wach kech ka kinyi wok idhi kache wacho ma wok idhi kache wacho ma idhi kelo confusion kuom oganda. Chon nene ka kata kare wuoto bedo elders pito gima elders owacho ema wano wacho ema wano jatelo kuom mang'eny mane momiyo duoko nero kamano erokamano ahinya erokamano jaduong' erokamano ahinya. Linda Ogweno thuolo koro mari. Linda Ogweno adwa ni bingeke matin. Jaduong' owacho ni jakom nyowewa kama en owuon nong'eyo nowewa kama ber ahinya. Inti nene nade? Mano kaka jaduong' nene. Erokamano winja ginyinga ilonga ni Linda Ogweno kamilongo ni Migosi Ward tada Kisumo kae. Ago erokamano ne Ramogi kuom chenro magichano kawuono mondo wabiwa wacha achiel ariyo. Dahero wacha achiel ariyo ma an kaka ng'ano mosechung'e siasa aseneno ka en gimoro mahinyo oganda luo. Maponono ni kwa lose matin to wabosudo mbele e yo makare. Achiel kuom gino en gimiluongo ni kaka nowachi party nominations mok dhi maber. Tiyudo ni wowuok oko to wadhi to wang'anyo. Wadwa ni mondo IEBC migawo mochung' ne yiero otimno gimiluongo ni free, fair and credible elections. Mamano te gimonego gitim. To wan to piny ka. Wan dakwa time free, fair and credible nomination. Jo Kisungu nowacho ni what is good for the goose is good for the gander. Manyiso ni kwa chako loso piny kae nomination maber. To mamalo chabe wadhi loso mamondo bed maber. Gimoro kendo mahinyowa en gimo luongo ni yuko jamna. Jomoko luonge ni bread. Jomoko luonge ni yogo. Ginyinyowa nikech king'iyo oganda luo ka wariek ndi. Buk wasomo tandawoya. To king'iyo development mantie Kisumo ka giluo Nyanza onge. Ke onego beni sani wani makoro wan mbele gigi. Tiyudo ni onge nikech jogo majotelo odong' ni jamna ema gidwa timango gidwaro mondo giyuki. Koro mondo ng'ato odhito tigi rieko ne mantie bedo ni onge. Japiny bende chungo ng'ano madwa chung' to onge okomiye jamna. Otami ni in ere kaka ichung' to kimiya jamna. Linda winjo kage wacho ni dhok ma japiny winjo jago kura winjo en mar bonde. Egimomiyo awacho ni gino hinyowa, gino nyaka waloki nikech telo ken pesa. Telo en mich ma Nyasaye miyo ng'ato. Tiyudo ni kidhi wuoyo gi japiny, minyise sera, minyise gik misetimo go yote, to nyisi ni jatelo, iwewa nang'o. Onyisi ni kata gik midwa nyise go ong'eyo, osesomo tieka kode. Tiyudo ni gini osehinyowa nikech ng'ano ma jatelo maber koro ok donje pap mondo yud kom. To ng'ano magalagala ema gigone kura. Ng'ani be kosedhi malo to wacho ni nasetieko kodu. An maru naseting'o ndara iting'e iyi. Koro ere gimamiyi. Koro gini hinyowa kaka oganda jaluo. Wawacho gimoro kanyo ni onego beni wang'iyo jotelwa mantie piny ka. Ni gin to gitimo nang'o. Oganda luo ka kitemo wuoyo. Ipamo wiyi, inyisi ni bed mos. Ipingo sirikal. Seche mwatemo wacho ni owadwa ma Albert thoe e jela kacha. Gichoko onego beni timo kamano. Inyisi ni wan broad based league thi we wuoyo. Koro yudo ni sirikal kata mamarwa ni temo diyowa mondo kik wawuo. Katieko gi wach mine. Mapiyo. Mane mogik. Yudo ni Kisumu County ka ne wan gi the first female mayor. Kendo the first female MP. To sani out of 7 constituency man Kisumu wan mana gi 1 female MP. Koth gowa kanye. Egimomiyo kae to Ramogi apteko kapuoyo to kato kenda neno kutimo na marach. Kaka joma miyo nyaka umiwa kom, nyaka wabed gi 2/3 gender rule. Man kaka Linda kaka wuo maberni miya uru kom kanyo mondo wawach weche.
Erokamano ahinya. Wachno donjo kare kendo wawinjo wach. Albert Ojonyo, Director mar Kenya National Chamber of Commerce and Industry, Kiwasco kod NOCK. Albert Ojonyo, piny luo chom kanye. Bang'e wabro kawo break moro matin, eka bang'e wabro go mbaka kae kiwan ka mbele kani to piny luo chomo kanye. To wang'eyo ni to be wanyalo bedo thuolo mar mbaka nikech mbaka ni chal ka gima osechako setore e piny luo mangima. Erokamano. Albert, thuolo mari. Erokamano Victor kod team mar Ramogi. Mokwongo adakawo thuolo ni mondo agonu erokamano kuom paro mondo ubi Kisumo kendo mondo ugo mbaka gi joluo kwang'eyo ni to which way Luo community. Mano penjo maber. Victor, aparo ni wasewuoyo maber kendo awinjo ka jowete osewuoyo, but aparo ni nitie gimoro ma wiwa wilgo. Nikech kipenjo ni joluo dhi kanye. We are not only okwalos mana nikech politics kende. Okwawach politics kende. Wawacho ni to ngimowa kaka joluo wadwa dhi kanye kanyocha jatendwa mane waluoro Raila Amolo Odinga osenindo. Aparo ni gimomiyo jakom ne nigi teko, gimomiyo siasa mar Kenya ok ne nyalo wachi ka jakom onge, nikech oganda mane nitie mane luwo bang'e. Tiende ni jakom ne nigi gimiluongo ni the people's power, and mane momiyo niluonge ni the people's president, token president. Gimomiyo niluonge kamano nikech ne en gi power ma onge ng'ama nyalo wacho gimoro amora e Kenya ka kata madwa loso e mwandu mar Kenya ka jakom onge. Mano e power mane jakom nigo. So wan kaka oganda Luo, the first thing gimokwongo manyaka wang'i en unity mar jaluo. Gimomiyo ng'ato biro yiru mondo manyu en you are united and you are speaking in one voice. Uwuoyo gi dwol adi achiel. Mane momiyo ibiro manyu nikech ung'eyo ni ng'ata ng'ata madwa bedo jatelo e Kenya ka, nikech ung'eyo ni mwandu mar piny ipogo politically. Siasa e kama ipoge mwandu mar piny, to mwandu mar piny ni ma ji laro. Mondo mi ng'ato neu, biro neno ni ang'o ma obiro yiru to unu kelo ne kaka oganda. Gima wasebedo kwakelo en unity marwa kaka ang'o kaka oganda, nikech wan kaka joluo wasebedo kwawuoyo e duond achiel kwaluwore gi Raila Amolo Odinga kendo wago kura kamoro adi achiel. To mane power momiyo jogi dwarowa. Without that onge ng'ama biro yiru. Awachunu war adier. Nikech ung'eyo ni kata ng'ato biro yiru dwa bedo kodu, dwa tiyo kodu, to be nyaka ong'i te to kosetiyo to oyudi ang'o. Ka onge gima oyudo to kobi biro yiru. So gima nyaka wakwong watim mokwongo kaka oganda Luo, nyaka wabed joma united. Wawuoyo dhok achiel to wabed gi jatelo adi matimo ang'o? Wawuoyonwa. Nikech ka onge ng'ato achiel mawuoyonwa to jogi biro kawo advantage. And uneno gi kata oganda maluorowa ma ok oriwore. Tiende ni ng'ato kata mane piny Josemeji kae, dong uneno ka nikech gionge ng'ato achiel, iboyudo ka ng'ato dhi loso gi Wetang'ula, ng'ato dhi loso gi Mudavadi, ng'ato dhi loso gi Wamalwa, ng'ato dhi because onge ng'ato adi. To mane ma gima kok watimo to wadhi bedo oganda machal kamano. Nyaka wadoguru chien wang'in to wuonwa nosetho, kata familia ka jaduong' otho, tubet piny kaka jodala, tung'iyo ni to koro ma baba osethoni kuom nyithiwa gi owewa go wadwa maduong' mang'ane kata owewa gi ng'ane, to waneno ka ng'ane ni nigi chia. In ma koro dwa ni bed jatelo mar ang'o mar familia ni, to koro duto weche duto te ma wan go wawacho negi. Awinjo ka jomoko penjo maber, kendo ng'ato penjo moro maber kabisa ni wan gi gimiluongo ni duol, ang'o ma giyaloga to be gimiyowa report gik ma giyalo. That's a very good question, Victor. Magi gik monego watim nikech wan duto kwanyalo loso e telo, to nyaka wabed gi jowa ma kwasewacho weche to giwachonwa. Nitie gik motimre e oganda wa kama richo. Kaka mage? Achiel kuom gik mowacho gi te, we talk about jotelo. Jotelo gi gin ng'a? Who are the leaders? Jotelo gin ng'a? We are the leaders. So wawe ng'iyo ni ng'ato jatelo ni ng'ato monego tim. Look at yourself and say, what are you doing? In kaka in itima. Wan gi problem moro ka, Victor. Oganda wa kendo winjo ka jomoko loso kuome kata lindo loso kuome. Oganda wa ka jatelo biro kata sani ka jatelo biro ka, molo ahinya to moyier mar politicians. Ng'ama dhi wacho ne kata wach monego wach ne kata chielo timo ang'o?
ng'ato ng'iyo ng'ato ng'ani dwa miyango. It is wrong. Let us put waket jotendwa accountable kuom gik roles wamiyo. Wamiyi ni bedo MP to nyiswa ni MP mane wamiyi ni itimo ang'o makonyo japiny. Ok ni kisebiro tidiyo mjumbe kamoro kosemiyi 2,000 to inidhi tabu ni jato pod itimo ang'o pod idong'. So nyaka wabed jok moko ma keto jotelo to task mondo wapenjgi ni to kane wayieri isetimo ang'o. Kidhi oganda ma kata mane lang'o ka inyalo yudo ka jatelo kata odonjo mana gi chopa kama to lore chopa to wuotho mana gi bodyguard ne gi ng'ama obiro ji ariyo kende. Nobody goes there. Ko ng'ama luwo jatelo ni kia jatelo obiro kata nolor kata ni dhano ringo to luland ka to ine mtoka mana ting kokadho kamoro dhano to gimodhi wacho ni dhano bende onge ni en mana ni konyo to igonyi kawuono kirito ng'ano nyaka chieng' wuogi kogonyi. What are you doing this time mang'ani onge? Mago questions manyaka wapenjre kaka oganda luo. Koro an anyalo wacho jodala jakom nosemi en gima lit kendo wewa kok wang'eyo kumoro wadhiye. To gima dier ni jakom ng'ama noyiero mondo obed kingpin ne timo ang'o? Ne onge. Jakom nowuok mana kende. Nyasaye biro kelo ng'ato kendo. Kik wachandre gi jok mawacho ni adwa bedo kingpin. Idwa bedo kingpin jakom to ng'ama noyiero. Erokamano. In bende biro timo na gik moko mitimo maber mondo jopuonje moro noneni ni in kingpin. We nyisowa ni idwa bedo kingpin. Erokamano. Kingpin biro kende. To mogik Victor, en adier ni jakom ne owewa sirikal. Ber jakom owewa sirikal, gima wadwaro kar sirikal ka nipoge mwandu to gima walaroga e Kenya ka en bedo mesa mitimo ang'o? Ipoke. Jowa moko koro ni kacha. Gima watimuru waweuru compete, waweuru gore ni ka ng'ato ni kacha to kok otimo gimoro to in idwa mani goye. Go and tell him gimidwa notimno mondo time ber. Waweuru gore nikech samwa gore jawasigu biro donjo ang'ono e kindwa. Wawacho kwa mos kata ka ng'ato moro dhi maber marach waluongi wanyisi. Ka mama dhi maber be wapake kiling'ling to wanyiso joka ni wan atandi nuseketie budget. Gimoro amora mitimo e Kenya kae bedo budgeted for. Koro nyiswa mana ni education ikelo adi e Luoland, power ikelo adi e Luoland, empowerment gik moko mowacho ko duto ema koro wape to gi jowa mani kanyo go walos kodgi mondo gitimna wik moko. Otherwise an anyalo wacho ni jakom nong'eyo mane kaka ne siasa dhi ok owewa marach ahinya. Wabeduru kanyo wachat kuma bro dhi eki. Erokamano ahinya. Waduogo malo ka matin kuom dakika moro mabich kende. Senior, iwinjo penjo ma ji openjo. Chake gi penjo ma ng'ato penjo kani to duol ma ochwe kom gi Dr. James Ikal jaod bura ma Semeni. En otimo gang'o malich ahinya? Gik mage magiyalo to dak gisemiyowaga report. An openjo maber kendo ang'e ni kiny wan gi Dr. Nyikal e chenro mar Ramogi TV mar duol godhiambo saa 1:30 nyaka saa 2:15 kod Trevor Umbija. To mane achiel kuom penjo madwa penjo Dr. Nyikal. Yes. Ni ka gin representatives magwa to gidhi gibet giyalo kamoro moken od bura nikech sama giyalo od bura to waneno to nyaka gibed accountable ne jopiny mondo giwachnwa ni to ne warome duol to duol ka ne wawacho 1, 2, 3 to 1, 2, 3 mwawachogi ema dhi miyowa laini kaka wadhi ringo e od bura. Tema dhi miyowa laini kaka wadhi ringo e piny Luo. Nikech sama gigi onge ni ji obet kamoro to go mbaka to un jogo ma jopiny noyiero to jopiny ok ong'e gimowacho ema miyo japiny bedo gi kiawa kaluwore gi buche ainago. Emomiyo gima Albert owacho ber ni japiny nyaka koro kaw patik mar penjo jotelo penjo. Ing'e lwenje mwasegoyo kwa penjo jotelo penjo nikech sani an ka penjo tikoni yo koridwa chung bondo. Moro no dwago e studio ka penjo Kisumu County ka. Wasekale lwenje mang'eny nikech sami penjo tineno mnani bende korite mang'owa ilaro. So japiny nyaka penjogi. Nikech sama jatelo biro ka maine miyiero ofis to koridwa trite ka nyasaye moro matin ni dwa mnani gone chongi piny kata mna kaene lam kata idwa mnani go dasta lam ne kuma wuothe. Nitiere luor mimiyo jatelo nikech ofis mako gi luor mar dhano to ok lame. Okay. Ineno. To samo miyi gimomiyi matin no yie koni jamna kata ogonyino
To mna kaka ng'ato nowacho mane osiptal mano nego beni yath nitie kori wuotho godei. Koro sami dhi Lumumba ka to kibi yudo thieth maber nikech ng'acha nosekawo teko kuomi to mi 500 ichame iyi samo ichame kete stage kama kichopo kode ot. To manitie kang'o utiekore kodi. So nyaka wabed ni wan jogo manyalo penjo jopenjo telo. Kik weni tich mar penjo jotelo penjo ni uwen wakendwa. Wan kwa penjo to en lweny, to en uwi, to en nduru. To kunyalo kawo chirno mar penjo nikech mano ng'ama indiki ofis. Ng'ama indiko tich dongine mikone nadwa ni ti 1 2 3 4. To wan mamarwa ni jomwandike tich to kobiro to wakoni koro ene manyako ng'iswa kako dwa timo ang'o kako dwa tiyo. Timore kang'a. So teko no ni e lwetwa. Emomiyo kako ganda sama koro wamanyo ni wachomo kanyene achiel kuom gino manyaka waloke pachwa manyaka watim en penjo matek ne jotendwa. Victor Wemonda wache ni ng'ato bendo wacho ni jowa manie sirikal. Yes. Ing'eni piny luoka wan gi joma ndie sirikal manigi lemo mok gin lema. King'iyo CS Opiyo Wandayi budget mare en karibu bilion 600. King'iyo CS Mbadi eto koro budget ni tene motimo execution. PSS wan godo karibu 5. Wan gi PS mar health, wan gi PS mar interior, wan gi PS mar trade, wan gi PS mar public investments to gi children welfare. Nyaka koro wapenjo jogi penjo ni to budget mar higa mar 2025 in department nini ang'o midwa timo ne oganda luo. Nikech wawe wuondore samoro ni jotelo wakoni ni wan wang'iyo piny Kenya. Ofise mag sirikal gi kede ya jowetena. To kidwa ng'e ni ng'amu betie kom manigi kalam manigi teko. Tikwongi ng'iyo reception ni jomage manitie. To giwacho dhok mane. One offices ma jo omako kidhi to en Kisungu gi Kiswahili. Emiketigo. Jomoko ka to wacho dhok gi reception. Ang'o miyo giwacho dhok? Nikech gipango kaka gitiyo. Sirikal en pogo mwandu. To mwandu na mwadware thurwaka. So Kisungu mingi gi Kiswahili gi pichni ma jo ohero mang'eny nyaka koro giwe. Gikono anito e Nyanza counties wang'wenegi. Ka gin weche stima upoge nango. Ka gin weche mag trade, access to finance ma Ministry of Trade oversee. PS Regina Kodho mamnyaka wachno. Nito gin pesa di mobed allocated to Nyanza ka pes ni go iyudo kanye tiyudo ginango. Mane kikonyo japiny. So nyaka wapenjo jotendwa gi penjo nikech ofise ma gintie gi nyingwa. Ok githochgi, ok giherogi. Erokamano. Governor. Victor, je osetugo juogi. Osekelo juo kaka wanene nikech watene mana kama owache no tainya ne jopiny. Achiel kuom gima miyo wakelo mbaka ni ne un mondo umbe uwach ne gie. Sama waloso ni giwinjo kendo one live. Ka wawache kaka wanene kacho samoro ni intie kaka kidwa jatenda inipingo broad based. Nekech kanyo waluo yo mochomo Mungu Kisumo kanyaka Madere. Nyaka Busia Kisumo. Yono rach mapoko dwaro yudi. Yono rach to jal mana winjo kolosien NPS Dr. Raymond Omolo kanyo en kono to no wacho ni jatend piny kadhi launch yo mocho mar Mau Summit cha to yono benda chiel kum yore midhi losi. Atemo chiko ita kai monda winje kaka uloso kuom jotendu. Ta winjo mana nyingi Raymond Omolo ni ke moluong dereyo. Ta gombo ni benda winje nyinge mamoko. Nikech kae wantiere gi governors. Kae wantiere gi senators. Gin kopogore gi wacho ni broad based ber. Tang'o ma gitimo. Emomiyo wan kae nikech sama ok wacho negi kaka weche gin to wan emomiyo wa pressure ni. Koro kiny igonwa simu ni Fred un maune malo. Unguja kabondo ka stimo sebeti maonge sanidi achiel transformer la nyaka nyithi sikul ok nwang. Kani wuotho Ugunja kacha. Owuothe gotieno kama CS Wandayi aye. To baneno mana ka piny pod otimo mudho. An nyaka wuotho gotieno. An mana wuotho. Gima nyama wuotho gotieno an mana ng'eyo. Koro sama pod wan kae ni jakom nohero ga wer moro ni gimichamo e mari modong mwachamo sani ni nyaka between now gi 2027 ema wakwano
kwano madhi gore ka ji oloko aora cha ok ing'e rigijidi ne ng'e ni gini samoro tanga ne nyalo lokore ng'ama nong'e ni tanga nyalo lokore onge mi sama wan gi jotendwa ni mae kaka nene mana kaka Ogweno wacho cha nyingi machielo cha Linda Ogweno kaka wacho cha ni holding jotendwa accountable kogik nyaka seche mag yiero ng'at makoro wacho ni dhi konyo jakom malo mana ng'ama dwa dhi Sayun koro en konyisi ni jakom makoro ikonyo malo ng'ama ohere ahinya to koro koni jothuru an koro gima timore wadhi Sayun kech kuma jakom ne ng'ama lich ahinya ng'ama ber kama odhiye ber to kichaki nyiswa ni gwenyi ni ombulu moro ka mondi gwenyiri godo itim godo gigi koro mae gima paro ni mbaka manyaka wago to mogik mana kaka kama je ikele godo kama okele godo mara weche mag dongruok ka jatelo sitikore kodi nikech gima nyaka wang'e ni jotelo kit ma wan go e Afrika ka ok kata mana Kenya kende thoth gi ok dwa mondo tiek dhier nekech sama jomo dhier ng'eny to ka ang' odonjo kae to joma wer ne mineno riedo tie gechege ka thoth kobiro mo empower u ma giwuokie e politics mar tokenism ma kobiro to miyi 3,000 4,000 to tiekore kodi ong'eyo ni sami dhier cha tang' ni orne message ni nitie nyathina moro emo mineno gitiyo go omenda ma gin godo go mondo mi gilomb godo jopiny ka gweno midiro ne bando koro gimonego beni watim ni to sama wadhi go e mbaka gi jatend piny William Ruto ni long term plans mage ma waketo maka wadwaro gik mabiro konyowa makata kiny nikech koro ing'eni wakuodho piny kata kiny tanga oloko to gima weyo wago gi nderni moweyo ka ok obidhi muko koso biro muko osiptende manoger ka ok obidhi muko koro kik wang'iya ng'iya short term gains ma samoro jatelo dhi muko malach kaka sewacho chien kacho biro kofuku ne ber pod adok mae wach helicopter nikech sani giwuoyo malo kama ji ok ywe kata mana nyithindo ok ninde udi sama tin nyathi ochiew helicopter okalo sama tin nyathi ochiew helicopter okalo to ka gilor ni sangwenyo luoro gi dabal gima je wacho cha kidonje ofise mondo ing'e ni jatelo ni en jatelo motudore gi jopiny idwa dhi okoro kadwa luongo nying ng'ato tibiro winjo ni mondo na CS idwaro 100,000 kuomi in makoro ya kaene Linda Ogweno 100,000 tidhi golo kanye mondo inego Wandai samoro Wandai ni to kia to sangwenya moluore mano kuom ranyisi samoro mbadi ni to kia to bamba sedede kama na tieko koro samoro japiny ma kawaida mane gimoro chando ni kata jok grube mago ala manyo biro madwa neni ni 100,000 ni to samoro kata fare mucho pogo Nairobi maonge to kiny ko biro to security ogo e guard makaka konye mbaka gi nyaka wagoe halls machalo kamagi mondo wang'e ni sami wacho nono oganda luo chomo kanye to wambe wawacho ni kuma wachomo ni wanie gi interest wa in kose mi maricha to marwa ni bende kelnwa ero kamano anta pan ko to nego pam timne mar chuo mbomoji gi sindan momiyo nogole oko e Council of Governors. Erokamano. Nyakwar Peres, adwana miyi thuolo matin iwache mari bang' ka waduogo to abro gombo ne Fatma Hussein mar Supkem. Ing'eni Kisumu ka wakikore kidhi Kindu be Migori Homa Bay kuonde te wakikore yore mag kuonde ma walamoe. Mae momiyo waduto wa jo Kenya mane nyadhi marwa waduto wa jo oganda luo modak city ma Kisumu ka. Ken Jaduong' mang'ado rieko ne riwruok mar jodong luo. Yes. Nokelo mbaka moro mang'eni ang' pod wayud thuolo mar goyo mar duong'o wiye. Ewi kikruok mar duol. Ma sama koro wago mbaka kama to nitiere jomoko mamedo paro ne jopiny ni gin e broad based. Gin gidhi siro Ruto 2027 kata gik makamago. To aparo ni kama japiny nitie sani ok aparo ni nitiere ng'ama wach mar ni Raila nobedo kod winjruok gi William Ruto wendo kuome. Jogi te ong'eyo maber ni nowegi Raila wuon noweyo ka nobedo kod winjruok gi William Ruto e kinde cha. Kendo nosiko kowache manyalo paro kinde mane timo ik mar Mama Fibia Siyo ka en karachuonyo. Nowacho maler kowacho ni en gi geno ni winjruok mare gi William Ruto no dhi nyalo biro kalo nyaka yiero magana 2027. Koro aparo ni ok en gima wendo kuom japiny. To gima fwenyo sani en ni e kinde mane koro jatelo nindo ni mar goyo mbaka e kinde dongruok to kod kingpin ni. Anno ka gima jotelo temo tiyo kod thuolo mar ne oganda luo chomo kanye ni
e yor loso gi siasa mari giwegi to wigi wil gi wach maduong' ahinya mar dongruok makoro oganda wacho kae niendi. Kechiyudo koro sani nyaka ne Raila nindi waseneno ka kata mana buche mathoth imedo chan mar mondo miyo ji oradi ji ogo kampen jotim achiel adek. To kuon gima yudo bende kikruok mar duol nikech kata mana kwan mar jotelo masani chope liete machope kanisni odhi omedore mokalo kaluoka mar temo paro ne joluo kilo sarambe mae sama ber lo sarambe kendo afwenyo ni kendo sani koro iloso gi mathoth ahinya nikech osefwenyo ni koro mae sa minyalo ti godo mar mondo ng'ato go kampen mare no wuon gi wuondruok ni paro ne jaluo ni Raila nowegi e sirikal gima be jaluo ng'eyo. Koro aparo ni ng'ama ne tije maduong' en bedo Nairobi office mondo gor buk magoro mondo go kwan migoyo mondo dongruok ochop ne jopiny owinjore bed ni en Nairobi kacha otim tijno ka weekend ochopo ne kata gi off ne mondo ringo duogi mos jogo chako dog Nairobi otim tije. King'iyo ng'ama nigi ting' mar bedo e county assembly mondo los chik obede od bura mar assembly mar county kanyo olos chik manyalo kelo dongruok ne oganda e alworano kendo ket governor tesre mondo pesa moa malo mambadegi nosepogo malo kucho mochopo ka otigo kaka owinjore mondo obed ni wawacho duol achiel ne jaluo chomo kanye luo chomo kama dongruok nitiere. Dongruok ni en gino manyaka to tim ma ok onywande ni to koro siasa mar ni to 2027 chalo nade 2027 chalo nade 2032 chalo nade. Aparo ni kanyo kikruok mar duol no mane jaduong' temo wacho kata ni chuno koro kata mana ogai makojolo mar ODM ka koro wang'iyo weche mag siasa. Dr. Buro Ginga iyudo ka samoro koro itere maka kinyo tere kocha kinyo chako tere komachielo chako tere komachielo gikone wanyalo bedo kod kikruok mar duol gi. Ma ting'eni thothne iyudo ka mondo mi dongruok bedi to kwane migo e mesa en ga kad mar siasa. To kad mar siasa cha kaponi ok otuge mayot to kata mana lek montiere go maduong' mayudo dongruok cha nyalo pasore mawuogi nikech jopiny thothne ong'eyo ni kokalo kuom siasa dongruok biro ma en adieri mar wach. Koro ka kikruok mar duol no bedo taparo ni kanyo bende jotelo gi josiasa nyalo wito jopiny. Koro jopiny nyaka chiew mang'e ni en adieri ni Raila noweyo gi ka ging'eyo ni en e winjruok gi sirikal to mano ok en gima nyaka to par ne japiny. Gima sani nyaka bedi en ni ng'ama nowe manosemiyo tiko motelo e lemo mar telo cha en manyaka kete tesre mondo gima no Raila owego akuru marachar cha onyalo biro mondo mi okel godo gweth ne jopiny ka roho maler ochop ne jopiny odhum dhok mayore yore mag dongruok. Erokamano. Gavana Nyong'o jopiny nigi penjo ka gavana ma Siaya County James Orengo jopiny nigi penjo ka gavana ma Homa Bay kaachiel kod gavana ma Migori nikech ma akuru marachar Eddie Morin owacho ni akuru marachar ni en county government en lweny mane ji nokedo go yawuot luo machal Dr. Mbaye gini nondiko kang'no ne to sani koro jomoko chal ka gima oganda jo Kenya nikech king'iyo katiba mar 2010 achiel kuom gik manomiyo jopiny ogo kura ne katiba no en wach mar keyo telo gi teko gi mwandu e kor gwenge miluongo ni devolution ni. Nyakwara Moga Jwang' wadhi nyime gi twak moro achiel kachiel adwaro kawo thuolo mar duoko wach ne jopiny giwegi ka Fatma oseyudo thuolo Michael Amimo eka bang'e abiro dhi ir Pauline Akwacha eka bang'e Israel Agina then Maureen Kemunto e odano. Koro wachako kod Fatma thuolo mari anti kapok Fatma odhi bende ber nikech ang'e ni joma ni kawacho ni to makoro saa 4 dhi romo to pok giloso gi tena ang'a timore. Erokamano. Waseloso chenro mar neno ni wadhi nyaka saa 5 mar okinyi ma kawuono kendo wakawo thuolo mar go erokamano. Ang'e ni uwe tijeu mar bedo kodwa ka ok tich mayot ahinya. Erokamano maduong' ahinya kuom bedo kodwa mar go mbaka nikech mbaka ni be manyalo konyo gero piny. Wabiro dhi nyime nyaka saa 5 mar wang'o nyango ma kawuono. Erokamano. Fatma thuolo mari inyalo chunga chunga malo. Kijaribu bobet matin kidogo hapo kiko kata ni wakuoni anawacho ni agombo ni Kisumu wabet gi kwe nikech Raila nohero kwe baba nohero kwe koro agombo ni jo Kisumu waduto wamakre kata ni ng'ane ni e UDA MDG wabet gi kwe nikech ana bet MDG kata ODM to Okelo is ana MDG Okelo UDA kata ODM kaluar piny kae ng'ama bokonya
ok mana okelo. Koro kwa makre to abet gimoro achiel. Mar ariyo, adwa wacho ni governor wacho ni owinjo wach Raymond ariyo. An adwoke mar adek. Nikech gimomiyo adwoke mar adek, nyaka Raymond odonje telo, Kisumu obet gi peace. Ka riambo tung'isa. During mandamano nwabeto gi kuyo, kuyo, yani not kuyo, amani. Kwe. Na naacho ni Kijaluo sio yangu. Tulikuwa na amani. Kwa sababu gani? Dr. Raymond Amolo alikusanya vijana, akawaongelesha, akawaambia Kisumu ni yetu. Tukiharibu ni sisi tunaumia. Kwa nini tusiwe na amani? Na kulitokea na amani mpaka Kisumu saizi tunaheshimiwa kwa sababu ya amani. Wakati wa nyuma kulikuwa kama kuna maandamano, jomanwa yeroka emangisa ni fatwa inang ni chung kondele nganebo chung mambo leo tokite to wabayo. Uongo ukweli. Koro ala malama ni wabet gimoro achiel. To jotelo muneno nwa yero miwacho ni ok waluonggi kata donje office margi tek. Kidhi kionge appointment okibineno ng'ato. Koro there's no need monda dhi kacha, monda wach ni kata ni Professor Nyong'o ber, kata ni Kia Swaga ber, kata sijui ng'awa ber, to okayude kate office, to okanyal donjo kate office no. Koro afadhal apak ng'ama senono tije. Mtasamea tu hiyo Kijaluo. Erokamano. And then Raymond Amolo osekelo dongruok Kisumu. Dongruok. Angi osekelo dongruok Kisumu. Hapa majuzi ameleta viti. Akapatia wamama wenye wanafanya kata. Ameleta tent. Hiyo si ni dongruok. Instead ya dongruok. Instead ya mimi kwenda kutafutana na mwanasiasa nipange laini nipate 200, si ile kiti nitahaya. Chama zitahaya viti. Watu wakiwa na matanga watahaya viti. Hiyo pesa sinarudi kwa mkono ya chama. Si wanachama wanafaidika. Na sasa si tutasahau maneno ya kufatana na wanasiasa. Hiyo ndo kwa sababu unasikia Dr. Raymond Amolo nyinge iluongo erokamana Fatma, erokamana ingeni wakikore puro kudho pinya kwa Mugajwang ni to piny luo ochom kanye. Machielo en wendo ma iluongo ni Michael Amimo, thuolo koro en mari Michael Amimo, mondo ipimnwa ne to ineno nade ni to piny luo ochom kanye. Erokamano wuod Juma, ani luonga na Amimo Kamimo en opinyo Kisumu ka. Nyanza and Lualanda Saul, mpogora gi mano Amimo Kamimo en regional coordinator motelo ne Safina Party Western Region. Yudo mi penjo ma direct ni piny luo chom kanye. Taneno ka wan mbaka ni wanaro into individual instead of community. We were not debating the individual makama chom kanye, but our community. Number 1. Okay. Piny luo nyaka we goyo dongruok mar siasa. To gi go siasa mar dongruok. Awinjo kosiep na maluoro Albert Ojonyo okelo example mar gima timore Rift Valley. Anadak Rift Valley. Adak e piny Rift Valley kata sani awuok Rift Valley. Tadier gima wacho ni kata jatelo kalo to joma luore onge. Nyocha wan nyaka gi president in Kapsabet. To king'iyo only 1 kilometer kama president nitie. Gimoro tik moko dhi mbele ma ok chal ka gima rais nitie. Gima joko timo, in fact ma piny luo go tim, we should borrow a leaf ni joka time nade. Joka poka winjo kama gikete forum makama to gi debate ni sudi wachango kiangane wachango they talk kako ganda ki niso ni gedeti ge siasa mar dongruok ok dongruok mar siasa mano namba 1 mena ka piny luo ge. Namba 2 piny luo nyaka bed gi gimiluongo ni a win-win situation in every part. Ka en siasa twago win-win, ka en development twago win-win. Adwa miya clean example. Don't you know Kisii kawaingo ke Korabar almost 10 times. Don't you know what is happening in Kisii? Simbarati da Kisii, ene deputy party leader maro ODM. Osoro da Kisii, ene minority whip mari UDA. Matiangi ni Jubilee. Maraga besani koro work. Poka winjo ka ge gore. Ngisini they win there. Ka ODM ko yodo. To
osu nganene simbarati kelon wang to ko dine yudie osoro imiyo wang to ko dine Uhuru Kenyatta matiangi imiyo wang kuro we have to play what we call win-win ayene rewruok ber to parni rewruok ber to rach chiemo sama kuri chiemeni nyaka wangini to kwariwore to chiemo chatin wadhi chame nam. Another thing manyaka piny luonge mama to kota rach ni kata bed berni enni ya nyaka koro wadi bet kaka watiko kembe ma nonsense mawuok e luor kaendi gimelungo nonsense ne wan gimoro ni sangwenya kasinde moro ko wuok ni chude ineno kembe mwa create ge ni individuals ma create ge te ka kin gi yonge can we sustain the chude be wadi sustain ge jatelo create chude ne ke koro pogore onwo ke sangwenya koro anam ge mara ka kin ogoli office ke mato office ngato moine riambo gi abat barabara kin bina sustain this thing what we should do dolwowa chikru itwa nyaka koro waket conducive environment mondo kembe wa odongi mondo small business entrepreneurship odongi ere kaka wuode juma angama nigi business ma is worth almost 500,000 aloro mara ne kituchumira timion kijana 50,000 maonge business experience no chak mare. Why can't we empower jokmantie gi get conducive environment to ndiko jende to jende gi kadhi to boda tinge to boda mutinge ta kaduogo to ngia lot kuom mama mboga wacho ni okanya chama lot an mangada lot anyiew ringo jaringo dhi medo dho economy security. This is the talk monego wawachi. Do you know it is very hard ni piny luok ende governor maban governor by the way portfolio makoro mbele ka gede meya ogweno it is very bad ni piny luoka emandi kamilo ni sto pamba to onge kata it pamba jok mano biro gi mentality mar chako ka ni sto pamba no ng'eyo ni ka pamba donge an ka dongo to kwan wagolo bando to ni pura ngo iketo pamba. Another thing tiek pio koro waka break matin another thing kidhi ka bondo korgi ken piny luogo lo rabuon ni endi otoro kata chandela 2,000 kochopo Mombasa en 6,000 kwa create company kacha ot michula 2,000 misambi dibeda 5,000 piny luoka kende ema nyando kamae onge kenye mtisi kata chiel to these are things makiketo kamoro sani ne wane broad based siamna kenye mtisi mosebet katieko mheshimiwa Atandi otelone park ne wan gi industrial park moro no wat ni gero boya kacha ne en wach to doko timore nade wan gi moro ne nane former CS odio chako dwa chako siaya ne en wach to doko timore nade maji gik makwago mbaka nikech koth mawinjo kwacho ni lastly koth mara winjo kwacho ni wakomuru angowa dinyidoni in da pinango medwa kome serikal ene mongiswa gik mosekome ni industrial park to egero boya moro chetimo kama kukomito ichiero to kobiro ni komuru gi kodni jawadwe japenyi tang'ama kome serikal erokamano let us debate gima konyo community not individuals will go, community will remain. Erokamano ahinya kwa Mugajwang. Erokamano ahinya kwa Mugajwang mane kaka mbaka koro chwakore ka. Erokamano ahinya ne telo mara Mugi FM gi Ramogi TV ma ochako medo thuolo mar saa achiel kendo madhi nyime kod mbaka ne waduogo bang' kinde mano kendo ka oyuo mar dakika moro madek kende ma en kaka wanene okinyi ma kawuono Winam Edition kuke kaunti ma Kisumo kod an VOJ kod panel mar kaka wanene Senior J Bonyo, Governor Monge Portfolio Fredo Gweno kod Nyakwar Perez Ken Muga kitimana ka. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo gimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa.
Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ichagweno to ichao gwang. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bwana ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yuwajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha nice extra premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa nice extra premium. Ugali wa nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za nice extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni nice pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni nice. Si nice na nice extra premium. Siku njema huonekana asubuhi. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Hapa nilipo, sipo nilipokuwa jana. Si kwa nguvu zangu, wala si kwa kupambana. Yani nijifiche wakati amefanya Bwana. Ananipigania usiku na mchana. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *277#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Penje laktar kwa Kaliramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga Ruth Otieno. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe
solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Koro in ka isewango idawa mahero, diri itakuwa mdaka ariyo kende. Mondo wakaw gweth kamoro achiel. Nang'o? Ang'o momiyo in idwa noriti? Kare in idhiga kanye? Woktich ka woktich wakelo ni duon ya Wotonagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo Nyakurumonga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek Nyakurumonga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen Nyakurumonga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakurumonga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni yawa. Chakre Donam Lulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Atemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni uru Nyakurumonga Jwang' kendo e twak ma ogik tilo mogik mar chenro ma kaka waneno kinyi ma kawuono wayudo thuolo kendo mar dhi nyime kod go mbaka, nikech mbaka ni kaka ne wasewacho ema gero piny. Ma en kinde ma jopiny yude mar go kodwa mbaka kaka jokanyanam, kendo giwacho pachgi, kendo giro ote ne jotelo ma giyiero ma gimiyo ting' mar chwaro nigi yore gi mag konyruok gi dongruok. Ma ajenda ma wayalo kawo kinyi ma kono Nyakurumonga Jwang'. Oganda ma poro wach kanyakla, oganda ma bende winjore kanyakla, oganda ma ochung' achiel margi, en oganda ma otegno ma ok nyal yiengi kata matin. Mamiyo wan kae kaunti ma Kisumu tielo mokwongo ma tik chakruok mar chenro ma kaka wanene e kor gwenge ma waluongo ni Winam Edition kokalo Ramogi FM kod Ramogi TV. X wantiere Facebook, Instagram, TikTok kaachiel kod bende SMS ma studio ma bende pod dhi nyime kod yudo ote mag jopiny mang'eny ahinya. Ne wakawo yweyo matin to waseduogo kendo. Nitiere jabura moro nosemako tor fuong'. Tadwa miye thuolo mondo ongeke matin. Ibiro mana wachonwa nyingi, then ibiro ng'iso ni to piny duo onego chom kanye e kinde ma koro wantie ni. Wane kikiore kaka jabura moro nowacho. Anilo. Dhiadhi nyime? Aniluonga Lily Ochola, an nyako man Bung'ol. Tadak Kisumu, I said that for long. Tan gima dwa wacho en mana kuma piny ochome ni joluo wabeduru gi moro achiel.
baba nowe ka wachonwa bed gimoro achiel. To kaka neno kaka weche dhi, joluo ok dhi maber. Kata an gung'ol kamae, wiya tiyo, aneno gik madhi mbele. Joluo wabed gimoro achiel. Wabed gi one voice. To jok mwayiero, politicians mwayiero ging'e ni wan emomiyo gibeti ofis kanyo. Kaka ng'at achiel osewacho kuomwa kae, wayiero gi yes, sama gimanyo kura, gibiro irwa. Lakini kwasemigi kura, koro gikiawa. Kata ofis, ok inyal donjo mondo iwach ni gima timore i ground ka mondo ging'e, mondo gine kaka gikonyo. And then another thing is, jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Politicians onego winj gima jopiny wacho, ok ni ka gisebeti ofis kanyo, kata kidhi manyogi, ok iyudgi. To another thing, kidhi ofis kanyo ni dhi manyogi, jok magiketi ofis kanyo, ineno ka giketo relatives. As if relatives emanomigi kura. Ok onego bed kamano. Counties moko go, gi consider citizen. Kaoro Kisumu kae, waneno ka ok wadhi maber. Politicians mane wami kura, ng'enygi ok kony jopiny. Koro kuom an, kaka nyako man gung'ol, akwayo ni, wan be wan gombulu, ombulu wa ok ong'ol, koro gine kaka gichopo irwa, ka gidwaro kura, to kwa manyogi, mondo bed mayot, mondo wachop irgi. Sani gidhi ofis moro, ntie stairs, akuna lift, wachopo irgi nadi mondo giwinj kwayowa. Ok wanyal chopo irgi, ok ginyal winjo shida ma wan go. Gima wacho en manano, this time round, kaka an, adwaro, wanasemaje, Gen Z, kamoro chung, ang'en ma en fresh blood, en good direction, oneno mbele. Cause magi jok manotho, kati nego gi street, but they were there for us. Irukamana enya. Next, en Paulina Kwacha. Mama Paulina Kwacha. Mama Paulina Kwacha, kapok Mama Paulina Kwacha odhi nyime kod wacho wach kako neno, apa ni producer marwa ma kawuono kata floor director marwa Alex Obado ne tire kod ote moro kama tin, monego beni koro mewa achiel kuom jotelo mawuok e piny luo no nyocha loso kama e wach makoro wayalo kawuono ni Nyakwar Mgajwang'. Agomo ni chiki iti mondo iwinja nena nikech kamoro inyalo kwanyo gi kama jatelo no owachego no. Koro wawinja na kaka Dennis Onyango mane otiyo machiegni ahinya gi Jakom Raila Amolo Odinga. Ing'eni ma bire kinde ma ng'ato ka ng'ato ma omako microphone ne wacho ni Jakom nowacho na kama. Koro an bende nyalo wacho ni kadek dwe mar 9 an gi Ken Mwa gi Fred Ogweno ne wan gi Jakom Orange House kano gwelowa kano puoyo chenro mar kaka wanene. Koro wambe wanyalo dhi e platform wach ni Jakom nowacho ne oganda luni ng'isgi kama kaka jo kaka wanene. Koro ng'ato ka ng'ato nigi version mare. Winje kaka Dennis Onyango ma bende obedo jating ndai mar Jakom Raila Odinga kuom thuolo malach mokalo. Winje nena. Bwana Waziri, awinjo ka weche dundore kor piny kuondegi ni jomoko claim ni nagone Raila simu, jomoko ni Raila nogochona, jomoko ni Raila nowacho kama ni gini waonge, kia gini wantie, kia ni wadhi chungo candidate 2027 kia ngogo. Ne ane PG ma Raila nowache ni we keto ji gi gima pok owacho king'eyo kata wanyalo bedo gi candidate. Candidate manejo ODM kata piny luo nyalo bedo go ne Raila Odinga monindo cha. Onge candidate, wabeduru very honest, onge candidate ma ODM nyalo golo sani madhi win presidency. Maka Raila otamo 5 times. Onge ng'ama wanyalo golo sani mani kuma Raila nochope cha madwa kethonwa sa ni timuru rito wadhi miu direction 2027. So chairman, aluonge ni chairman nikech ne chairman mar ODM. Bed ne joluo e ratiro. Ikon gi ni onge candidate mwanyalo produce sani. ODM be nyisuru ni onge candidate mwanyalo produce sani. Koro wang'i between tiyo gi Ruto gi dhi Gachagua. Kor Gachagua kocha nyogi se pangore mo wacho ni 50% okao modong' omiyo kaloso gino jaluo onge e question no. Kama nitie space en mar Ruto ni. Kanye ma wantie. Anonge ng'among'eyo, onge ng'ama Raila ne wuoyo go maloya matindi ng'ato dhi e rally wacho ni na wuoyo gi Raila.
Nitie ji mang'eny mane wuoyo gi Raila to kitieko to koni macha wacho nonsense. To iti ya kanyo kipake ni wawuoyo maber. Nitie joma ne biro ofis mamadh chae gi Raila mawach kaka Raila orwaka maber mondo kuwuok kanyo to pendi ng'ato ng'ano okelo ka. So wawe wuondore uru. Church chairman provide leadership, give direction. Wawe wuondore uru ni pod wadhi pango tich 2027. Oge tich midhi pang 2027. Jipangore sani 2027 yiero. Ka in idwa chako pangori 2027 mano mari onge kama idhiye. 2027 en election year. Jipangore sani. And Mano kaka Dennis Onyango nyocho loso Nyakwar Mgajwang, video ma bende osebedo ka itiyo go gana luo katemo go mbaka ito piny luo nego chom kanye lai ma siasa gi dongruok mar oganda gima duong' ahinya. Mr. Kwacha, thuolo koro mari aluo listi ni ang'eni ji teno ndiko nyinge listi ka kora biro bedo kaluongo ng'ato ka ng'ato manyo ndiko nyinge listi kori wacho kaka iniwoni neno kaka jago kura mane gi duol. Erokamano ahinya. Thuolo mari mama. Erokamano Radio Ramogi kuom kelo gima lich kamae Kisumu kae odiochieng' ma kawuono. Wamor kendo wang'eyo ni pod ubro duogo Kisumu kae kendo kelo gima chalo kama. Iluonga ni Paulina Kwacha, aja wale town ka. An jama endeleo ya wanawake kendo an ni achiel kuom members mag Chamber of Commerce and Industry. Ka winjo gima Dennis Onyango wacho, ayiego kendo kanyama neno ni romo wabede nikech jotendwa mane waterogi nyoromowa gi wach mar ni an nyawuoyo gi baba, an nyawuoyo gi baba. Onge ng'ama nok wuoyo gi baba. Wan kendwa mwabet kae gi ema nok wawuoyo gi baba. Ginto ne giwuoyo gi baba te. To wigi owil ni wan ema ne waterogi. Sama ne giwuoyo gi baba, dak ne giduogi nyiswa seche ka kane baba pod ngima ni awuoyo gi baba, un ema nutera to baba wachona kama kama kama. Nok gibiro. Ka koro ging'e ni baba onge to nowuo kodgi. Ginyiso wa lal bele kanyo. To gima Dennis owacho ni ema pod abe anuoyo. Kuom jotendwa gi onge ng'ama nyalo telo, onge ng'ama nyalo chopo madonji e wuoch baba. Onge adier. Erokamano. Jotendwa gi wadwa yiero tim wang'ni 2027 wayiero tim. Kik gibinwa gi ngaf, kik gibinwa gi CDF. Nikech mago pesni wa. Mago pesni wa. Ere ng'ama ok ong'e ni mago pesa. Mago pesa wa mago suru. Otemo wacho ni kidhi e bank ikano pesa ni e bank ok igona e jo bank ni erokamano kuom rito na pesa ni. Mano pesa ni. Mago pesa wa, mago pesa. Mago suru ma sirikal ng'ado waka. Ema gichako giduokonwa e development. Mago ok pes mijumbe. Mago ok pes mijumbe. Erokamano. En custodian. Gima chando wagi wajumbe wagi. Gimoro ne gikelo nyithindo moko mathindo luongo ni Mbogi. Mbogi. Mano jakanye. E youth ka Mbogi. Oh, Mbogi. Oh. Mbogi ni eno lich. Kate town ka. To kose negi ka mijumbo osebiro gi gari marateng' to seneno gi ka gintie to gine mitieko kodgi mokwongo ni panguru line. To se tieko to donje mtoka marateng' to se ywa dirisa malo odhi. Ok binene. Gimoro nitie kae ni public participation. Wabire bura mwabedi mwayal. Kidhi nwang'o development mane wadwaro piny kae ka. Gidhi giloko giketo gik kendgi. Projects gima gidware ma giketonwa. Mawa mwadwaro ka. Gigoloko onge. Erokamano. Korka mine, akwayo mine madwa chung'. Mine madwa chung'. Wan gi nyithindo, wan e jonyuol. Wach moro nitie mawachore kae mar ni uchiek
Mine be uru wechego. Jowa piny pod okinyi jowa. Mar win. Wechego wabe uru. Nyoro nya chiro Kibuye. Tayudo nyithindo moko kago mpira. To kagigo mpira, to moro gwe mpira ma mpiro loyo. To bukore jowetene ringo dhi ire dhi chiaye. To duoko ni achiek. To mineno ka wasebam. Erokamano ahinya. Awegi kanyo. Agombo ni wegi kanyo mondo mi ng'at machielo thuolo. Erokamano ahinya. Okwayo jowa ma josiasa ni nyaka watie gi dhok moro manyalo rito wat. Dhok makelo luoro e kind ogandawa. Maureen Kemunto, then Israel Agina, gi Michael Nyaguti, Salim Onyango, Tosha, Sarah Opio, e odano. Erokamano ne TV maramo gi Ramogi FM kuom kelonwa this forum. Mokwongo adwa chako kawacho ni since time immemorial joluo nitelo ne gi thuondi. Jotelo masani wan go gin ruodhi. And I think as we move forward, wang'iye uru thuondi. Jatelo moro nowacho kae ni ok wanya bedo piny mondo wayier jatelo madhi lead joluo sani. Because jatelo maber mabro lead joluo en thuondi. To thuondi no en ng'ama Nyasaye bro kelo. Gokinyi kane wachako Ken nopenjo gimoro ni jopiny dwaro ni ochom kanye. An daher wacho kaka ng'ama tiyo gi jopiny pile, atiyo gi migawo mok mar piny owacho, ni jopiny dwaro ni mondo kowuok gokinyi modhi osiptal to yudo thieth makare. Japiny dwaro ni kowuok gokinyi koidho mtoka to ndara ber. Japiny dwaro ni ka nyithinde wuok gokinyi odhi skul to giyudo somo makare. Japiny dwaro ni nyathine kotieko skul to yudo tije. Mano e yo ma jopiny dwaro sani, seche ma pod wamanyo thuondigi. Mar ariyo, agombo ni seche ma gibete duol cha, jotendwa ma ruodhigo, seche ma gibete duol, to wambe wabed gi duol wa moro ka. Mondo wang'e ni 2027 wadwa yiero ruodhi koso wadwa yiero thuondi. Because I believe ni thuondi ema bro kelonwa gik mabeyo modwaro gote, better services. To ruodhi to bro bet mane office ka. Ng'ato no penjo kae ni ang'o meji losa about Raymond Omolo and not jotendwa ma wantiere go ka. Anto na penjra ni ang'o meyo kata jotendwa go onge ka. Is it because ni gin duondgi moro ka moro to wantiere kae kaka jo Kisumu? So 2027 as we move forward, wang'iye uru. The reason why Jibro wero Ray pele is because one, kidhi county assembly, idwa neno MCA ni, okibiro mokode. To kata kiromo kode, okobinyisi that development that you want, that you once sat down, mi wacho ni adwaro development. Kidhi office governor, idhi penje, ni jopiny no bedo piny mo prioritize this project, ang'o miyo gionge, no one will answer you. But ntiere jotelo mana moluongo go, kadwa luongo nyinggi, these are people who people will listen to every day. Then lastly, wakudre uru kaka Uganda joluo. Walem mondo Nyasaye omi wathuondino mabro leadwa. Ang'eyo pile kata ka baba otho e dala, jibedoga gi this type of confusion. But aparo ni wasebedo go for long. 1 month is a long time. Let's now sit down. Wakudre uru mondo walam Nyasaye mondo mi thuon maber mabro leadwa kaka Uganda joluo. Erokamano. My name is Maureen Kemunto. Akiani samana Nairobi upogore gi Kisumu ne. Erokamano ahinya. Wendo machielo en Michael Nyaguti, then Israel Agina, then Michael Nyaguti. Israel? Okay. Dede nyime microphone ober. Okay. Yeah, nyinga en Israel Otieno Agina, anja mar Chamber of Commerce Kisumu. To gik mwawacho kani, wawacho ni to wachiko kanye. Gi Kiswahili penjo ni luo twendapi. Kumwachiko kwadwa ng'eyo nyaka wang'i chien. Higa mar 63 nyaka 66
Jaluo ng'eny ne nie KANU. Higa 66 nogwewa oko bwachako KPU. Bang' chako KPU 1969 bang' nek manotimore Russia Hospital ka party nobedo banned. Chakore 1969 nyaka 1992 ne en single party ma ok noyienwa chako party yoyote. 1992 wachako Ford. Kwachako Ford to joma ne wachako go okelo akili mang'eny magi mawa mwachako Ford Kenya. Ford Kenya ni wabirogo nyaka 1994 ka Jaramogi tho. Tae joma noweyo kaka Young Tax olearore ma Jakomo resign from Ford Kenya bochungi NDP. Bang' chungi NDP kwadhi 1997 to adonjo gi Liberal Democratic Party. Liberal Democratic Party ni wawuothogo mae wajoin NAC 202 mwabede sirkal. Kochikwa nwadhi yudo Prime Minister. To kane locho sekao gi joma ne wakonyogo, to giwacho ni gimwadwaro no onge katiba. Wawacho ni kara los katiba. Malweny mar katiba wagoyo ma oriembwa 205 kane wayombo wadonjo gi Orange movement kaka joma ne piem gi jorabolo. Bang' kanyo ODM ni kakoro wadhi kode yiero 1997 kendo tim manotimore e Ford chande oduogo timore. Nitie ng'at ma wakili moro matiyo gi bwana mowacho ne nosipwa kabisa mane giwinjore magipando karatase mar chama mochuno wadwaro Jameru ma Jakomo yudo party miluongo ni ODM Kenya. Ang'e ni mano uduto ng'eyo. Mano sigana maber ahinya Israel Agina. Mago te osetimore. Wan ka mbele pod nitie lweny. Warie kanye? E kuma chiko. Yes. Koro Jakom kano neno ni weche richo 2024 ma Gen Z demonstration otimore moneno gik mane nyalo timore no decide no luong ceasefire. Bang' luongo ceasefire 2025 March tarik 7 higani ne gibet piny magi sign winjruok e kind current government kod ODM. Ma gik mane idwaro ne gin gik moko 10. Achiel kuom gi ne NADCO to gi moko go bochan. Gigi ka Jakom ne timo notimo kong'iyo ni samoro nyalo bet maonge to wanyalo bet kwa chandore kon gi kon nikech wakia ni koro watimo ang'o. Jakom owewa e lwedo maber nikech agreement ni kapok otimo noduogo koa oko e osiptal boluoro Kenya mangima kopenjo ni watim nang'o ma jopiny oyie ni mondo wa sign agreement mane wa sign gi Ruto. To sani gik mano winjruoko emwang'iyo kochopo 2027 wabro neno ni to wadhi nade. To mana kaka Dennis owacho macha to pache nikech ok onyal wacho ni onge jaluo manyalo chung'. But nikech mano be Jakom ne ok owacho ne. Uwinja omiyo wan wang'eyo ni wan kanyo nyaka 1997 wawinjore ka gik moko move maber kaka parore no to wadhi mbele kaachiel gi Ruto. Erokamano. Kamano. Erokamano ahinya. Michael Nyaguti penjo mag jopiny bende nitie ka mang'eny ndi. Erokamano ahinya. Siprosa Akinyi Odhiambo ka nitie karachuonyo Kindu Bay wacho no mora nyagi kaka wanene. This is the spirit. The Luo nation must have a conversation. Oganda Luo nyaka bed gi twak ma tucho it jopiny. Erokamano ahinya. Kokwayo kanyo dang' wachore nyaka saa 7 de bet ber ne ahinya. Erokamano ahinya. Wabro ng'eyo anena. Mana chakruok mare. Ne watemo pimo tut mar nam. Nito be kaka wanene wanyalo kele ne jopiny. Tadiri makende Senior J Bonyo, Fred gi Ken Muga. En gima nyalore. Ok nyalore moro cha. Nyalore nikech onyalore. Michael.
Erokamano VOJ, yiena mondo mi achak gi the political pillar. Thuondi ne gin joma chal nadi. Thuondi mag Luo ne gin jogo mane telonwa e kinde mane wakedo gi wasigu. Thuondi ma waneno kawuono ma samoro waluongo ni political leadership, gin jogo ma waneno ka promote political thuggery, kikwere to inigoyi inegi, waneno ka ok giked gi wasigu, instead gikelo what we call friendly fire. Adwa wacho ni e kinde mane Nyasaye oseneno ka Saulo koro ol kendo koro ok dwa luwo yorene, kiling'ling nokelo Daudi wuod Jesse mane ji ok par ni nyalo bedo jatelo. Omiyo jatend Luo mabiro kata kingpin marwa biro bedo jalo mochiwore kendo manoikore mosebedo ka tiegore kende ma Nyasaye biro konyowago. Kuparo ndalo mane Musa koro dhi, ne wayudo Joshua, to Joshua nopong' gi teko. Nyasaye manopong'e gi teko mondo mi ochop gi jopiny miluongo ni Jo-Israel mbele. Adwa wacho ni nyaka wawuogi the kind of leadership ma wantiere go kawuono, mwayudo kaka tayawa mosomo maber, mobedo nyaka governors, ema koro lokore jogo magin gi yako mwandu matin mokelnwa e county. An luonga ni budget facilitator. Iyudo ka wan mne gi ji mathin even at the county level, magine magimeo saidi to wan koro wasecha ni mondo losnwa gik moko e yo makare. Iyudo ka county assemblies oriwore mochako riwore gi executive. Tiende ni wan kaka Joluo ne wakedo ne devolution, to jomodong' koro yako devolution mane Raila Odinga okedo ne. Adwa wacho ni economically nyaka koro wan kaka Joluo walok pachwa. Ok wanyal bedo jokwecho, Jaluo nok sechi, Jaluo nok kwechi, Jaluo nok go chonge piny. Mae gima dwaro ni mondo wagoye mbaka kwa dhi mbele. Economically wantiere kanye. Jaluo noluwo tie nam, nokodhi ewi got kuma lang'o nitiere cha. Ne wang'iyo gimiluongo ni nam. Kidhi Lake Naivasha kawuono, tiyudo ka ji manyodhe yako lope manie tie pi, wigi ne wil ni kor gode magipuro ka, oula biro mol gi kuoyo mapong' nam, makoro volume mar pi jogo motimo physics, koro pi ng'ogo oko, koro mayogi gi thuon. E alwora mar tie nam ka iyudo ka yawa momeo, makoro nyose loso, mwaluongo ni kingpins go, gin koro giyako lope manie tie pi, gibeto saka gi togo, wigi wil ni pi biro kao space ne gi thuon, machak lok utgi kaka moko manene tie nam nchwaloyo gi keska. Adwa wacho ni Joluo nyaka koro par ni nam ni en kama de watime ohala e yo makare. Mae tabu ma wasebedo go ni leaders ma wan go focus oko to wigi wil ni Jaluo mang'eny odak e tie nam ka kendo dhi e pi. To Jaluo ni ema koro promote nyaka chamo ndilo, tiende ni nyathi rech. Awinjo ka ji pako ni Kabonyo ka Nyagwal kacha osako siepna nitiere ka, no terie kamoro ni dwa promote wach mag fishery. Ni dwa pidhie nyithi rech ka itibro dhi oli e nam. Idwa olo gi rate mane to yiedhi mopong'o nam ka to mako nyithi rech marom gi mago odiechieng' kodiechieng'. Mago gik ma nyaka koro wawuoye mondo mi wang'i kaka wa conserve nam mondo economically wayud tije. Seche mwayudo tije machal kamano, kijende wa ok bi kwecho, ok gibi lokore mbogi, ok gibi lokore factory ma mimo kamimo wacho ka. Ok gibi bedo jogo madwaro rito ng'ato ni gonywa eka mondo idhiyo. Adwa wacho ni the issue of gonywa ni emosenego wa kendo miwa bedo lazy. Jowa nyalo ikore kendo nyalo puro. Kisumo ka endi wanyalo pidho gi pur. Ana practical case, angama puro kendo wacho ni ase succeed timo mano, to jowa nyalo succeed timo mano, ma ng'ato ok nyal dhi dak kibira, no dwa dhi wito oko ne gi jwala. Mai economically nyaka koro waiki, then socially. Ere kuma wantiere gi kijende wa masani gi. Drug abuse odhi malo kendo wa promote kendo wa glorify. Jimor ni nitiere jomoko magin mond liete, magin nyaka ginywanywa changa e kor gweng' kacha mondo nyithindwa omadhi. E seche go onyalo puonjo nyathine moro achiel kata ariyo, to gweng' te to ran kendo nyithindo wacho ni onge to onge adier, kendo nyithindo go kethore, mier go dong' nono, lope mabeyo mane wantiere go mwaloyo go kuyuka. Nikech wan kaka Jaluo wameo wan gi lo. Tiyudo ka lope go koro iusa bang' jodongo kosedhi, kae to koro onge to onge adier. Mano ok en dongruok madwa bedgo. Socially bende ok dwa bed mana ni wan wamielo mana ngolo to wamadho wapong'o mana mesa kende. Wapari uru kaka wanyalo create development kendo hala e kor miere ma kata kidhi Akala chiro kata kidhi Sondu kacha tiyudo ka Jaluo invest. In fact, post election violence nomiyo Kisumo koro gerore, nikech jowa mane gedo oko ka koro ng'eny gi uso moduogo gedo ka koro ok giluor. Adwa tieko ka wacho ni education. Imiya luoro wacho ni kare lweny ni ema kelo resruok mar piny jowa. Partly okelo resruok mar Luo nikech Jaluo mane invest oko, tiyudo ka koro agombo ni mondo mi giduog gi invest kae di kata bed mani mwandu go giyudo yo molil to gikel gi kae mondo mi wayud job creation. Yes.
kidhie kor gwenge ibiro yudo ka yawa koro yudo tich kata obed mana ni en jaboda boda to ting'o ng'at molor koa e taon modhi dak e kor gweng' tiende ni wa expand. Mano is very important. Mano ok timre chon. An jagono manodak e piny Okuyu naneno kaka Kikuyu ni grow. Achako dhi Nairobi 1977 and I saw things. Awacho ni jaluo nyaka koro dogigi. Adwa tieko. Erokamano. Koro tieki. Yes, atieko kawacho ni wan wawegi wa joluo ema sani koro wabedo assimilated. Wan ema ne wakawo ga ji. Uwinjo kiwacho ni kia josuba nodonjo e iwa, kia mwache moko nodonjo e iwa. To wan ema sani wabedo assimilated kaka joluo. Iyudo ka spaces ma wantiere go magin lope joluo kudwa tiyo go maber. Kidhi thurwa game, an ja game ne anoluo reru ni wabiro kano kech ni waluo reche milunga ni Magnam. Iyudo ka kuonde go koro joma oganda moko ema koro nyiewo lopewa to tiyo go nyaka Kisumu ka, to wan wawegi to wakia ni wanyalo tiyo go mwapidh go Kisumu County Kenya mangima. Atieko kawacho ni we must have a secure and healthy environment mondo mi create our own opportunities and jobs mondo wawere gi kwecho to jotelo mwatero mwayiero kapok iyiero ng'ato kata kogonyi kawuono. Ok I believe in promoting handouts. Miwacho ni kia idhi akonyo jomage kia kona mane kia ng'ama konyo ne to golo kanye kok en jakuo kok en jamecho mohadho mana pesa mar piny. Erokamano ahinya. Gima diere kawuono kaka naseyuago sama Kisumu kaka rengo matek ahinya. Akia ni nikech maseno chiegni kato wan along the equator nyalo bedo pacha moro uonda kamano. Atimo mos jo Kisumu weche ng'eny mwanyalo yalo nyaka kinyne. Simon okatin tang'ena asechwanyo ji mang'eny kabisa mane room ka. To nikech ayudo feedback mar Nairobi ni sa koro dhi ka gima rumo. Kora akawo thuolo gi bolruok te mar bonu erokamano kuom biro ka rombu, to akwa ng'uono ni alimitu gi sa. Kora dona kele malo koni mondo atieki, nitie gik mamoko manyaka rengi. Akwaya gi muolo gi ng'uono jokanyanam. Governor, ami thuolo, jopiny oloso. To ne ok en gombo marwa ni ji matin molosi. Ne gombo marwa ni ji gala moro gi owach weche magengo. Inyalo wacho ang'o? Akwayo ni kik wachapni nikech kamera pod live, beda piny. Samoro Nairobi nyalo miwa thuolo madaka 30 mamoko kendo. Mano, aparo ni penjo maduong' gima okelowa kae ni mondo wambe wawinje kuom jopiny, kuom gima jopiny wacho. To waduto wayiere ni oganda luo sani en nyako misero. Nyako misero kite chalo nade? To timore nade? To dak nade? Nyako misero achiel ni kiwinjo ni dala gi ginie gi koko. Tibiro luor ni samoro nyako ni ka kelo. Microphone mar Governor Okber ken jopiny loso. Tiwinjo kaka jopiny loso gi gima luongo ni passion. Dongruok mar oganda luo ni e gima ochuno gi ahinya. Aparo ni anyalo mana yuo wiye kama Dennis Onyango ne lose che. Ng'eny Dennis Onyango ka loso to loso kaka jago mane en jating dai mar Raila Odinga wuon. Tiwinjo ko wacho ni sani nitiere achuogra mang'eny. Joma chuogo weche matemo baore kuom mosendo Raila Odinga. Ka dieri mar wach to kwa ng'eni na dieri ne giwuoyo kata nok giwuoyo. To gima duong' en ni mana ka ne wacho kwa chako kwa wacho ni sani kik wabed kod lek madongo ahinya mohewo ikwa kata mohewo nyalo marwa. Lek maduong' ahinya ma jaluo nitiego mosebedo godo higni machon kendo mapod nitiere godo sani en neno ni taya nyalo rieny ka luo ka, en neno ni wanyalo loko kit kaka ji odak, en neno ni wanyalo bedo kod udi mabeyo ma ji nyalo dakie, en neno wanyalo bedo kod somo maber ma koro nyalo miyo ji bedo ka kendo wache dhok ma ginyalo wachogi, ginyalo loke weche kendo ma ging'e tie weche manitie. Koro aparo ni gima duong' ma wuogo kaka wuono en ni wawinjore ni japiny nitiere kama odwa ni mondo chom. To thoth ji moloso ka awinjo ka wacho ni japiny dwa ni mondo mi ochom kama dongruok nitiere. Kok wang'iyo sirikal, kok wang'iyo josiasa, kok wang'iyo ng'ata ng'ata, to chunywa kuongo bedo kod dwaro mar ni mondo mi wachom yo ma wanyalo yude dongruok. Mokwongo kuomgi wasewinjore ka ni dongruok wuok e sirikal, pok mar mwandu wuok e sirikal, to pok mar mwandu itimo gi jotelo ma ochung' e lo jopiny. Jotelo mochung' e lo jopiny gi tayari gi nitie, noseyiergi kochakore e rang'iny mar MCA mang'iyo ward, oyiergi nyaka e rang'iny mar jaod bura,
oyier gi nyaka rang'iny mar senators, oyier gi nyaka rang'iny mar governors, to kod mamoko bende mogwel e ute bura gi. To kod jotelo mamoko mantie lemo mamoko mag sirikal. Gin tayari gintiere kod ting' mar tero jaluo kama jaluo geto ni mondo mi ochom kar lai mar dongruok cha. Koro aparo ni kanyo kama watenie pek mar wach e okinyi ma kawuono. Okay. Wach mari mogik, Ken. Wach mogik en mani kama koro wakwanye godo no. Twak ma kamagi kik wawegi mana ka kende. Nikech wan wabiro ka samoro wabiro kaka wabiro dichiel ni. To koro kwa wuok, to in bende kikundi ni mintiere samoro karu mar somo gaset cha. Samoro karu mar go wuoche rangi cha. Samoro e odi, e gweng'u, samoro e kanisa, kata skunde, kunde murade, kata urado mane PTA, kata urado mane board mag skul, kata urado mane buchu mag anyuola kata nyoluoro. Kuon go pod wamed porie wach mane to ere dwaro manitie ma jaluo nigo. Dwaro ma jaluo nitie godo niya wamed keto jotelo tesre mondo mi giywa dongruok malo kama gintiere cha. Gikele ka to ket gi tesre mane one dongruok ni kokele to be itime kaluwore kod gima ne jopiny dwaro mane otim kokalo kuom kawo pach jopiny. Koro mago gin gik manyaka to wamed lando ne jowa mondo mi kik chop kama koro tielo 12 miwinyo japiny kanyange gi jasiasa mak mondo jasiasa oyud kome mar telo kaito kiny japiny koro chalo kako bedo lalo mar jasiasa mondo mi ogowe loka machielo. Erokamano. Governor, iwe wiye bang'e wach mogik. Erokamano. Ober. Erokamano. Ober Olongo. Ntiere japiny ma penjo ni to ere gimomiyo josiasa ok wabedo godo kata jotendwa. Jotendwa nigi platforms mang'eny ma ginyalo lose. Mokwongo donge gine joma nigi thuolo mar dhi nyaka liete nyaka mag joma gikia. To ka gidhi to giyudo thuolo gi loso. Umbu yudo thuolo loso kidhi ywago ng'amikia. Kata ming'eyo ok yudi thuolo. Mar ariyo, kaluwore gi jok moluoro gi ma wawacho ka, gin gi platforms mamoko ma wanyalo tudore kodgi, ginyalo luongo jofwambo to gilose, gichiwo pachgi mana kaka iwinjo weekend ne giloso cha. But kiluongo kata kwa luongo gi te, ta ng'at ka ng'ato biro gi yudhe, giluongo gi nang'o ta? Chude apar. Ka ede kata oda de onge ka. Bedo ni wan gi oda en ni wadwa ni wawinjie bende kuom japiny. Koro ma en conversation mana kaka ineno uchiwo, jopiny chiwo pachgi mondo obed ni jopiny nyalo telo kata nyalo wacho ne jotelo gima gidwaro ma ok ni ka ng'ato osedhi ka ja black moro osedhi opedho paro gi ng'at moro e kona moro to kinyo duogo ni wan mae gima jopiny dwaro. Koro wapenji ni jopiny mane manyoori. Mogik mana kaka wacho to kaka ji mang'eny osewacho ni piny luo chalo nyako misero kuom sani. Nitiere kaka nyako misero bedo. Jatend piny William bende oro jagam. To jagam ni ok oore piny luo kende. Ochungi kamoro en bende oneno maber. Kamineno wantiere ni. Samoro wanyalo sungore ahinya, wanyalo ba wacha ahinya to konia. Gwencha ka ng'iyo kitgi nikech jagam nitie gima nomiyo nodhi oneno kae to duogo lipot. Mar ariyo, kuma chielo kocha bende ong'iyo. Kora paro ni gima ber en ni nyaka wabedie twech achiel mong'e ni mae e paro moganda luo dwaro. Ok paro ma pati dwaro kata mar paro ma ng'ato wuon dwaro. Koro mbaka maka mae gima okwa ni wamed goye. Sama gibiro, sama jotelo ka obiro, wamed kaya chigni wan gi jotelo in their own capacities. Ng'at ka ng'ato kiwinjo kochung' kaka wacho nyinge, wantiere ka osiepna Charles Osako ka be jatelo makinde duto mathoth yudo thuolo loso e nyaka londo kucho. Jok ma yudo thuolo kaka wanyalo go mbaka ni makik nyiswa kata parnwa ni jakom Raila no wewa sirikal. Wambe wang'eni no wewa kanyo. Erokamano. Kawuono kimiyo ngero mar tieko chenro. Kawuono nyocho ng'ong'o ne jatoko kocha. Kodhi marach. Okadwa ni wariure e kind Ken ke ino kaka wuoche ne kende chalo. Wadwa ni mondo watiek chenro ni mondo okaw ndege ochom kumo chomo cha. Wadeki adeka. Kawuono awe ngero ne jopiny. Nikech en mar jopiny. Koro ngero na manya wuotho godo cha aweyo mondo mwawinja neni to kawuono en twak mar jopiny. Aparo ni jo Kisumu kenda yudo ka wich ler kama ok nwang' ka kikonyo. Uwuog Nyasaye omed seche karo ubed 24 to tere kata 48 in a day. Erokamano ahinya. Senior. Erokamano. Fred odwa lose sera ahinya. Fred isesero didi? Ing'e weche mag sero gi ahinya. Erokamano. Apani nye wabiro ka mondo wawinje ni jopiny wachamo. Sama koro watemo ng'iyo ni to oganda luo chomo kanye. To gik ma yudo kaluwore gi twak ma wabedo godo gin gik moko adek. Mokwongo en ni serikal en in kod an. Onge serikal moro nikech
pesa ma wagolo kaka osuru ema miyo sirikal en sirikal. So japiny nigi duol e sirikal kendo en duol maduong' kabisa. Koro nyaka wapenjre ni to duondwa ni wadwa tiyo godo nang'o e sirikal moro amora manitie. Mar ariyo, jotelo moyier gin wasumbni jopiny. Koro japiny nyaka ket jatelo tesre. Nyaki penje penjo, nyaki penje ni to mamiyi ni isetimo godo ang'o. Awinjo ka ji temo wacho ni yiero mabiro ibro yier ji kaluwore gi gino mitimo ne japiny. Wachak penjo gi sani, kik warit ni koromo January 2027 eka wachako penjo gi sani. Pod gin gi nafas mar penjo gi kendo ng'eyo ni jotelo timo ang'o otiyo negi. Mar adek kendo mogik en ni nyaka wago mbaka wate kamoro amora ma wantie. Ang'e ni yewa ka nitie jo ODM, nitie jo UDA, nitie jo MDG to gi party mamoko. An gi penjo achiel, karang'o manitime buch mar od bura mar siasa ma intie no? Manu bet ni wan jo ODM ma wane ward mane? Market Milimani. Jo Market Milimani ubedo gi bura mar ODM koko wachnu ni bura nitie. To e anyuola ubedo gi bura, e kanisa mileme ubedo gi bura, e ohala mutimo un gi buchu, to kendo romo pile pile. Watiuru gi buche wagi wawe ng'iyo mag jo siasa gi. Nikech sama wago mbaka e buche wagi, teka wayawo pachwa, twang'e ni wadwa timo ang'o, to ka gikonwa ni ang' nwaro muru, twadhi kucha gi duol achiel, kwasewinjore ni wan Market Milimani ward ka. Mae gima wadware. Kik warit ni bura no amalo. Wachak gi uru kuonde ma wantie, kuonde ma wagoye mbaka, nikech mane ka gibro winjo wa, e ka gibro winjo duond japiny. To ka wawe ni gine ma giwachonwa ni bura wachiko tarik makama, to gibiro ga agenda gi. To agenda gi ka gisebiro go, tikone mana ni wawinjore, wawacho koso kwa wacho, to buro rumo. Wabeduru ni wago mbaka ni, to wane mwa direct gi japiny. Uganda Luo nani ema nyaka koro wach ni gidwa chiko kanye to gidwa dhi kanye, ok jo siasa. Erokamano ahinya Senior J Bonyo. Erokamano ahinya ne jo Kisumu. Ne wan gi ji buora ka mang'eny mawuok e jo pikipiki, jo lupo, youth leaders, jo Kijobi, bunge la wananchi, jo tuktuk, Safina, Gilo Civil Society, Charles Obuya, chairman mar Matatu Owners Association, jo timohala gi kweth mag ji mopogore opogore Nyakwara Mogajwang'. Wago erokamano maduong' ahinya kuom kawo thuolo maru makende mar bedo kodwa ka. Wagono erokamano maduong' ahinya nikech nuwe tijeu mondo obudhwa ka, wago mbaka mondo wager uru piny. Bende kawo thuolo mar go erokamano ne jogo picha mekwa mane wan go ka odiochieng' mano ma kawuono, Jose Mose Tikolo kaachiel kod Professor Jeff kaachiel kod Millicent ma bende ne konyowa e weche mag tudruok ka. Wiya be ok nyal wir kod Bureau Chief marwa Alan Obiero Jambetre ma bende ne okonyowa e loso chenro ni. Producer marwa Ken Muga ma bende wan go ka, Governor panelist kaachiel kod Senior J Bonyo, jatelo wadwa ma bende ne wasebedo piny ka waloso gini to dhi bedo nade, kendo wagono erokamano maduong' ahinya. Directors marwa Stafford kaachiel kod Maina Udo Kuyu, erokamano ahinya, kaachiel kod Alex Obado gi jo technical crew te manitiere gi derepe te manyomiyo wachopo Kisumu ka e yo mowinjore. Ka ok kamano jokanyana kamoro wanyalo beni waremo gi twak, to man mana chakruok mare. Piny Luo ochom kanye? Penjiri anena wadhi nyime kwa twak e kokalo kuom social media handles mekwa X, Facebook kaachiel kod SMS. So riti kaka kawuono, next wabiro ng'iso ni wadhi e piny Luo kanye kendo. Kete mana ka.
Ne to koro winjo kika winj kucha koluongane mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu.